Jibanji Gardens, Nairobi. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto to wacho ni tende ok bi yiero mag siasa mabiro chocho tij sirikal. Ruto ne otwak mana seche machuok kende tok Azimio bwogo bago ng'anyo thuolo mar ndalo 14 mabiro. Ruto ne onyiso gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance men Raila Odinga mondo bag romo mage e yor chik. Ruto mane olose kar dak makoro gocho boma ma Nairobi ka kama no yange commission mar jogo mabiro tayo chenro mar keto ler e aora ma Nairobi. No wacho ni ng'anyo mag Azimio tok bi bwoge. Jatend piny William Ruto nyiero chenro mar Azimio mar bwogo biro ng'anyo ko wacho ni magi gin yore mane utigodo e kinde machon kendo ok nyal bwoge. Watulize boli. Tunaelewana? Na wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuzia uoga. Tunaelewana? Ruto mane nenore ni duoko Azimio tok lando ni ginyalo biro bago ng'anyo e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Owacho ni piny Kenya itayo yor chik kendo ng'anyo duto nyaka bagi kotenore gi chike mapacho ka. I am going to make sure that we avoid and we banish impunity. There is nobody who is going to threaten Kenya with impunity. Everybody must respect the law, and this country is going to be governed by the rule of law, and we will make sure that everybody obeys the constitution. Kano temo siro tende kuom dweche auchiel mosekalo, Ruto wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza osegoyo kinge mathoth e kelo dongruok e pacho ka kamoting'o duoko nengo chumi piny e kinde dongruok mamoko. Saa hii tumeteremsha imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kumbelembele walikuwa na nafasi yao wakaharibu. Walituacha na madeni kibao. Karibu nchi yetu iteleze ingie mahali ambapo ya kukwama. Saa hizi tumeanza kupunguza madeni. Katika budget ya mwaka huu tumepunguza bilioni 300 ya madeni katika international financial institutions. Saa hizi hata interest rate ambayo ilikuwa imefika 17%, saa hizi tumeteremsha imefika less than 10%. Ruto mane loso e kar dak makorogosho kama ne oyange commission mabiro tayo chenro mar keto lere ya aora ma Nairobi osingo ni tende biro dhi nyime gi tiyo ne jopiny kendo keto dongruok mapacho ka mbele. Ile kazi imebaki sasa sio ya vyeo na mamlaka ya viongozi tena. Ile kazi tuko nayo sasa ni ya wananchi hawa. Tupange mambo ya wananchi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ambaye ne ni kod Ruto korogosho to pod onyono kar tiende ni tende Kenya Kwanza ibiro tama na gi jogo manosiro chenro mage. Kenya yote ni yetu. Wale wote ambao walimpigia kura, wale hawakupigia, wote ni wa Kenya na atawafanyia kazi. Na yeye akiwa kiongozi wa nchi ataendelea na hiyo kazi. Na mimi nikiwa kiongozi wa UDA naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Jatend piny